Nyakoram gajuang dakika na uchiel tok sadek mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en chenro mar mbaka oromo mana ka pile mbaka oromo wantiere kod kidienje ariyo mokwongo en chal mar fwambo ka mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo. An ka abro bedo kata ye chal mar fwambi bed gi ng'eyo en ang'o ma bendo bro bedo kwaluono duche makawuono duto mibro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migago. Achaka nena gi romo mar jalub jatend piny Mano Rigathi Gachagua. Okiny makawuono Nyakoram Gajuang romo kod jodito mopogore opogore mag sirikal. Romo mabende dhi nyime e kar jot mare mantiere Karen, Buore, Nairobi. Koromo gi jodito mopogore opogore mag migepe, mago mopogore mag sirikal. En mar chwalo kaka inyalo dong migepe maket kod mage. Wantiere gi jofwambo magwa Nyakoram Gajuang e kar jot mare mantiere Karen, Buore, Nairobi. Gibro bedo ka ginyiso matut kotenre kod romo mago mag jodito mag sirikal. Kopogore gi manya Nyakoram Gajuang wach mabendo bro bedo kwa luoni kendo en kotenre kod twak mar thek. Ing'eni kamiti ma osebedo gi twak mar thek, mano kamiti mano mar jokanyo 10, 5 kowuok e kweth mar Azimio, 5 kowuok e kweth mar Kenya Kwanza. Bende gisebedo gi twak manego bende gindiko report makamano nanego bende gitieko ndiko duche makawuono motelo ne chiwe e nyim od bura maduong' mapachoka kapok deadline mano migi gi od bura maduong' ochopo. Parni od bura maduong' mapachoka nomiyo gi deadline mar chien tarik 26 mano mar dwene. Kawuono en chien tarik 22. Report makamano pok otiek ndiki wira nikech gikoso winjore ahinya kaluwore ni report makamano owinjo oting'ang'o. Nikech kinjo kweth mar Azimio gidwaro ni pek mar ngima obed achiel kuom okenge mabende riwe report makamano. Wach mabende osebedo ka kelo ywaruok. Omiyo kiny makawuono kamiti makamano kotele gi kanyo kod Kalonzo Musyoka kanyakla kod Kimani Chunga. Gibro bedo ka giromo gi jatend migawo mochung' ne weche mag omende pachoka Mano Njuguna Ndung'u. Ka bende gibro bedo ka giloso kode mar mondo mi olernegi dwaro mabende kod Azimio dwaro bende nyalore ahinya kaluwore kod chal mar ochumi e pachoka. Moko kuom okenge mabende Azimio dwaro, gidwaro ni chik matayo weche mag omenda mong'ere kaka Finance Act 2023 mar mondo mi othi choko. Bende gidwaro ni osuru mosebed kijuoge mafuta miore pachoka ma jood bura ma pachoka nokadho gi kwan atamalo 16. Gidwaro mar mondo mi oduoke chien nyaka kwan atamalo 8. Koro duche makawuono gibro bedo ka giromo kod jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e pachoka mar ng'iyo anena ka dwaro makamano nyalore. To parni ma ok en okang' mokwongo ma bende koro giromo gi Njuguna Ndung'u ma en jatend migawo mochung' ne weche mago mag omenda, ma en okang' mar ariyo. Koro duche makawuono bro bedo kwa luoni romo margi ma bende ka gibro bedo ka gibago gi jatend migawo makamano. Mar nena ka dwaro makamano bende biro nyalore. Report makama bende biro bedo kindike mochiwe ne jood bura mapachoka kapok ochopo chien tarik 26 ma bende noketnegi deadline mane thoro wach ma bende biro bedo kwa luoni odiochieng' makawuono. Machiel mabendo bro bedo kwa luo en kotenre kod nyiepo mano mar mauta mano mar diesel mabende nonyiewe nengo mar siling bilion 17. Ka bende ng'eni ja ohala An Njeri ema jalni oro mabende nawacho ni mano nen mauta mare. Ywaruok osebedo iseneno ka piny owacho kata mana jatend piny Kenya nawacho ni orak mar nyiepo mar mauta makama nitiere kata mana nyim od bura maduong'. Ogai mar Azimio bende seyo sirikal kotenre kod okang' makamano. Kata kamano okiny makawuono ja ohala An Njeri mabende osebedo kawacho ni mano nen mauta mare mano mar siling bilion 17 biro bedo ka chopo e nyim kamiti mano mar od bura mochung' ne weche mag teko okiny makawuono kama ibiro bedo kidayo dhoge mauta nen mare koso ooyo. Ka bende kamitis mamoko mag od bura mano motenre kod mochung' ne weche mag omenda kanyakla kod kamiti machano weche kata mano mong'ere gi dhongere kaka planning bende chano bago romo kod An Njeri mar mondo mi en bendo yange okenge makamagi. Kata kamano kamiti ariyo mamoko gi mano mar finance kanyakla kod mano mar planning bende biro bedo katimo nonro kama ne omenda mar siling bilion 17 bende wuoke kopogore gi Ogai mar Azimio Raila Odinga ma bende osebedo ka seyo komo omenda makamano wuoke. Bende senator e kaunti ma Busia Okiya Omtata bende wacho ni omenda ma bende notigo de nyomo makama chal ka gima ne en omenda manego bed ni sirikal ne gayo godo medruok mag nengo mauta e pachoka. Koro ng'a wacho adier od bura biro bedo ka chako nono nyiepo mano mar mo makamano. Wach makamano bende waluoni machiegni. Machielo Nyakoram Gajuang bende daktari Raymond Omolo mano jagoro maduong' e migawo mochung' ne weche mag arita e pachoka
Bende okinyi ma kawuono nantiere kod romo gi commissioners mago mag gwenge mopogore opogore. Romo ma bende nobagi e skul mong'ere kaka Kenya School of Government mantiere e county mano ma Kiambu. Kata kamano okinyi ma kawuono kanochiwo romo makamano ma bende jafombo marwa Walter Nyambaga noyuore. Nogiloso kotende kod bero tije commissioners e kor gwenge mopogore opogore. Nwaneno kanyo kanochune gi digital gadgets ma bende biro bedo ka konyogi e chwalo tijegi. Ang'eni biro bedo kiyudo gi kuku mare e weche magwa manyiena mag migago. Adhi romo machielo bende duche ma kawuono e nyim od bura maduong' ma pachoka bende biro bedo ka idayo dho jotend migepe mopogore opogore. Ing'eni tend sirikand Kenya Kwanza nobiro gi okang' ma bende jotend migepe nyalo chopo e nyim jod bura mar mondo mi odad dhoggi kaluwore kod tije ma bende gisebedo ka gichwalo. Miyo kiny ma kawuono jotend migepe adek biro bedo e nyim od bura maduong' ma pachoka ka bende biro bedo kidayo dhoggi kaluwore kod migepe maggi. Mokwongo en jatend migawo mochung' ne weche mago mag wuothe pachoka Kipchumba Murkomen, nitiere jatend migawo mochung' ne weche mago mag sports kata mna tuke Ababu na Mwamba, kanyakla kod jatend migawo mochung' ne weche mago motenre kod omenda Njunguna Ndung'o ma bende biro bedo kidayo dhoggi okinyi ma kawuono gi jod bura ma pachoka. Kopogore gi manya kwarom gajiwanga mi weche matimore sirikande mag gwenge mopogore opogore. Kaunti ma Migori nyakwarom gajiwanga nitiere wach mosebedo katimore kaunti ma Migori. Ka bende lakteche kaunti ma Migori bende gisani koro obwogo dhi ng'anyo e kind thuolo mar ndalo 14 mabiro. To ka gibwogo dhi ng'anyo nyakwarom gajiwanga gidwaro ng'anyo kaluwore kod chal margi mar tich. Gichuo ne sirikand kaunti ma Migori siem mar ndalo 14 po nono ni ok gibichopo dwachgi. Naneno kanyo ka giketo dwaro 5, achiel moriwo promotion idho lakteche ngas e kit tijegi, chal mar okumba thieth, ndiko gi tije e kinde mamoko. Po nono ni sirikand kaunti ma Migori ok bing'iyo dwaro mag lakteche. Giwacho ni gibiro bedo ka ging'anyo chieng' tarik 6 mano mar dwe mar 12 mar higani. Koro nyawadwe kaunti ma Migori George Juma luonwa machiegni wach makama. Adhi wach machielo nyakwarom gajiwang' weche ma bende osebedo ka timore e kor gwenge ma bende waluoni odiochieng' ma kawuono. Mana minyalo ketna nikech pod adong' gi weche mamoko manego bed ni amiyi. Nitiere kedo kod kuong' ma bende odiochieng' ma kawuono jodole kaunti ma Kisumo biro bedo ka twaki e hotel moro kar saa 3:30 makama. Jodole kaunti ma Kisumo kinde ma bende koro rowere oseloro skul. Gibiro bedo ka gitwaka ka rowere nego bed ni kedo kod kong'o e kind rowere. Koro gibiro bedo ka gilose Kisumu hotel mano ka ochopo kanyo saa 3:30 mano mar okinyi. Wantiere gi jofambo magwa po nono ni gibedo kanyo, wabiro bedo ka waloso kodgi kapok chenro orumo. Adara mar mondo mi watiek nyakwarom gajiwang' watiek anena chenro makama kod wach mamoro malit ma bende notimore e kaunti ma Siaya. Tho mar japuonjre mano mar klas 12 ma bende dhi nyime kod penj mare mano mar KCSE. Wang'e ni penj mar KCSE nego bed ni rumo odiochieng' makinya, nego bed ni rumo chieng' tich abich mano orucha. Kata kamano nitiere japuonjre moro ma nyadendi ma jahigni 17 masomo e skund sekondar mong'ere kaka Boro ma bende koro report madonjonwa en ni notho otieno mana piny rugodo odiochieng' ma kawuono mane osiptal mano ma Siaya Medical Hospital. Ka bende japuonjre ni na oyangi ni ne ntiere kaluwore kod lab results mago tests pim mopogore opogore ma bende notimne. Koro noyangi ni entiere kod kidney failure. Kata kamano notho makoro ringre mare noter e kar kano ringre mano mar jomotho. Mano bende waluoni machiegni nyakwarom gajiwang' ka bende ka napok otere osiptal japuonjre ma kamano wachre na wacho ni iye kae bende ne ntiere gi diep. Koro ka bang' na kanotim nonro to lakteche oyudo ni ne entiere kod midhiero mano mag kidney mage. Koro noseng'elo rengo ma oter ringre mare e kar kano ringre mar jomotho. Mos ahinya ne anyuola makama, mos ahinya ne sikul mano maboro secondary kuom lalo japuonjre margi. Wach makama bende jofambo magwa e kaunti ma Siaya luonwa machiegni. Kich kata mana ka penj dhi karumo bende waseneno thoe mopogore opogore mago mag jogo ma bende otho e kinde ma bende itime penj mar KCSE. Nineno kata mana ntiere obila ma bende nochiel gi magina e gwenge mag Siaya. Kopogore gi mano nwachako neno japuonj moro ma bende notho mane jumani ma bende bomb kalapapla bende nohinye ma bende otho. Mos ahinya ne anyuola makamagi. Kok manya kwarom gajiwang' nitiere weche mopogore opogore ma bende waluono odiochieng' ma kawuono duto ma bende nok wanyal kelo ni e chal mar fwambo. Ibiro bedo kiyude weche magwa manyiena ma bende biro bedo katimre kapok watieko chenro mar Mbaka oromo kar saa 5 mar onyango. Wabiro bedo kwa keloni dakika
en apaga uchiel tok saa 3 mar okinyi. Yiena mar mondo mi atieke gi kanyo. Mabiro en twak e chenro mar Mbaka Oromo, twak mabende dita kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Chik dhi mabor, nyinga Sharon Ong'aw. Rose is the lucky winner of $500,000 shillings courtesy of Jipange na View Sasa. Nimefurahi sana. Napenda vile Rose amefurahia waze. Hii pesa unapanga kufanya nini Rose? Napanga kuongeza bisna yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Next on Shambala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by a Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Church, I have a problem. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Higni ariyo nyaka ne wabie yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free medical camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena level 4 e chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony thieth ma biro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore saa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwako uduto. Oyaro Ramogi jua machiegni wantiere kar kae. Chenro mar Mbaka Oromo koro chako sani. Saa osekalo dakika 20 tok saa 3 ma okinyi seche mag Afrika ma ugwe nyaka Ramogi jua ngleno maka magi bende biro ne achiel kachiel ka ok e boma ma Nairobi. Nitie gik mathoth ahinya ma wiko ni kar kae. To bende nyaka Ramogi jua gisepenjore ni mibadhi kata akwede mago mantiere e county. Tije county chalo nade. Nyakora Ramogi jua nitiere oganda manigi paro kachiel kod ka penjo mathoth ahinya nyaka sani. Nitiere akweda makoro bende wachore ni nitiere e counties mopogore opogore. Magi gin gigo ma nyaka sani yangore ni nitiere migepe mopogore opogore, counties mopogore opogore nyaka Ramogi jua muti nyaka counties makaluo kama wachore ni nitiere dhoudi ma indiko kar kacha gi dhoudi makwan gini malo e gweng'no mano makama county no nitiere. Ka en county ma Bomet kuom ranyisi wachore kanyo nitie atamalo 97 mago maga jotije mantiere county mano ma Bomet gin duto mago gin jokanyo mag county kendo magi wachore kanyo kora mago gin mago magin jo Kalenjin
ka iwuok kacha irangane county machielo ka en county ma Homa Bay, county ma Kisumu, jok mimiyo tich kacha gin jok mage. Nitiere jogo mantiere gweng' kanyo kama gintiere jopango, jogo modak adaka kar kacha, gintiere gi thuolo machalo nade. Nyakora Ramogi Jwang' mondo ma ochop kare odiochieng' ma kawuono antiere kae mondo mi wabaga network. Kendo en twak moda loso ka wapenjin bende ni akwede mag ntiere tije county bende iserakore kodgi. Ere kaka inyalo tiekgi? Ka gin akwede mago mag dhoudi, ere kaka inyalo tiekgi ka gintiere kacha e county mano kama intiere kar kacha. Mondo ma ochop kare Nyakora Ramogi Jwang' an gi welo odiochieng' ni ma kawuono kama dhi bedo kae ka watwak kodgi achiel kachiel e studio county ma Nairobi kar kae kachiel koda ka yore tudruok mago mag lony manyasani kama dhi bedo kacha kokalo e yor Zoom. Wadhi bedo kanyo kod welo ariyo mabedo wadhi bedo go kachiel kachiel. Achiel ni Kisumu, moro ben Nairobi kar ka, nikech bedo ang'e ni nitiere chal mopogore opogore mar kor lwasi. Ang'eno mondo mi watudre kodi bende kama intiere kar kanyo mondo mi wawinja ne pachi kochako sani nyaka giko. Antiere gi welo adek. Antiere gi Easter Okech, jalony weche mag telo, ka entiere studio entiere county ma Kisumu, mano kutwe kodwa yor Zoom, kendo ang' wayud thuolo mar mondo mi en bende ang' tudre kodwa ka achiel kachiel. Ang'e ni maber bede bang' ka mwaseduogo ang' wakoni mathoth mwaiko ni odiochieng' ni ma kawuono. Kata kapok amiyo Easter thuolo mondo mi omoswa odiochieng' ma kawuono, yena mondo mi wayud na sigana ni mabende ne waiko ni juma mokalo, mano chieng' tich abich, kane NCIC, mano duol mochung'ne riwo wi Oganda e piny Kenya, nobago romo kachiel koda ka nonro margi kama kaka report chalo. Mombasa County. Higni osekalo 10 nyaka ne chak telo mag loch gwenge. Ma en report mar ariyo manono kaka itayo chenro mag ndiko ji e tije e counties. Kaluwore gi ripodni, yangore ni nitiere akwede makende e ndiko ji tich e tije mag county. Atamalo 80 mag thuolo mag tije counties duto mapacho kae omak gi dhoudi 10 kende ka otelnegi kod Jolang'o, Kikuyu, Abaluya kod Joluo. Jolang'o telo gi atamalo 15.83 ka iluwe gi Oganda Okuyu manigi atamalo 15.77. Abaluya nikoda atamalo 11.6 ka Oganda Joluo nitiere kod atamalo 9.81. Lipot ni bende lero ni kuom counties 47, counties 13 kende emandiko ji tich ka ok rang dhoot ma ng'ato wuokie. Clean up this face of Kenya that we have been shown here by the Commission that we don't like. I don't like the face of Kenya that has been unveiled here to us. I don't know how many of us like it. 13 are too few. They are happy, they have fulfilled. But what about the majority of us? I also come from one of those counties. I come from Nandi County. So let's do something about our face, and we can do it. County ma Bomet otelo ndiko ji tich mano mawuok e dhot achiel kende ka gin gi atamalo maromo 97. Ka county mar Marsabit otelo kaka county mandiko Oganda mamoko e tich mano mawuok e dhoudi mopogore. But how can you have a executive cabinet meeting In your mother tongue? Mother tongue, yeah. It's not right. If the governor says that I must employ people from the same tribe, then I will employ them rather than lose my job. That is a quote from one of the County Public Service Board chairpersons. And, you know, it really gives us the realities of the day. But is it something, is it a justification to the impunity we are seeing here? Counties duto mapacho kae nitiere gi jotije maromo 184,876. County ma Nairobi nigi kwan mamalo mag jotije maromo 13,513. Mano ka en atamalo 7.37. County ma Nairobi bende chulo omenda maromo bilion 1.2 e dwe kaka osara ne jotije. E pogruok mar kit chwech, joma mine nigi atamalo 53, ka joma chuo ondiki e tich mano maromo atamalo 47. Jotije mag county bende man gi ng'ol romo 2,889, ma en atamalo 1.14. Achiedh nade bende nenore counties mopogore opogore ka ilero ni weche siasa madonjore kinde loso budget mag county bende theko.
Nyakora Moge Juang mano sigana mabende winjo kar kanyo kendo en gigo motenore kod chal mar wach ni gin to gin gik mage mosebedo kacha ka wanenogi e gwengewa mopogore opogore. Nyakora Moge Juang wantiere kodi ka koro mondo mi wachaka network ayanga odiochieng' ma wantiere kodi kar kae mano odiochieng'ni mabende wan kae kod welo wadane ogo mbaka kod welo kotenore kod akwede mag dhoudi mago mantiere counties mopogore opogore na koni nantiere gi wendo studio kachel koda man tiere e county ma Kisumu Easter okech ka ntiere studio ma Kisumu oyawre Kisumu cheweyo machalo nade wacho ni koyo ng'ich kuonde duto to kata kamano isewinjo sigana wachaka chaka gi kanyo moso ganda luo kato bang'e wachaka ne gi paro e wi report ma kama makoro yango counties nitiere akwede mag dhoudi kochopo kor kandiko jatich. Erokamano jokinyanam amosou kuom Kisumu ng'ich ahinya. At least warwako koth to kiko ting'wa te to wabobet gi twak ma borango kaka wanyalo rango gik ma waneno ka wuok ka jo NCIC. Erokamano uru. Aya, erokamano ahinya mano kama wantiere kar ka wang'e maber kama gigo duto bende osebede ka Nyakora Moge Juang kendo koro e thuolo ni bende wayudo thuolo mana mara koni wendo machielo man go e studio maro ma Nairobi kar kae jalonyo weche mag demokrasia janon weche mag siasa en bende winjo sigana ni mano achiel kachiel ma bende keto counties wa kuonde mopogore opogore. Daniel Orogo oyawre kendo machiegni e studio mar Okinyi ma kawuono. Grafasiro kamano kuom studio ma kawuono. Winjo sigana to nitie weche mang'eny mawuok e nonro ma NCIC omiyowa. Ageno ni wabro twak maber kendo wabro yudo solution e gik ma giwacho kendo ma report no golo. Omi paro machalo nade ke winjo report ma kama county moro iwinjo ni governor wacho ni nyaka ndik mana joga mawuok e dot mawuoke koko ndik ayie kata mondo mi awit kata komba nyalo bedo ni weche mag siasa madonjo kar kae kosango ma itimo irango ga yeye ka gigi bende timore e report ni bende yangore kacha ne county ma Homa Bay ne kod atamalo 89 mano kodoko kor ka weche go mago mag ndiko ji e tich jogo mawuok wacho ni dominant ethnic group mane gweng menti kaka county ma Homa Bay kuom ranyisi oganda ma joluoni odak kanyo to koro ndiko jok mamoko mawuok e dhoudi mamoko moting'o Okuyu oting'o Abandu mago maga Baloya nitiere moting'o Jokisi jogo mawuok e counties mamoko machiegni kodwa kacha gwengwa ma Kaluo mano dok piny nyaka tamalo 78 ka county mamoko oidho malo nyaka 98 kaka Bomet county ma Marsabit bende timo makare e weche go mago mag ndiko oganda mamoko kupogore gi jogi mawuok e county en ang'o matimore kar ka weche mag siasa koso singo manochiw ni jowe manyaka yud tich e county. Aparo ni tend governors kata tend telo gwenge yudre in a very difficult situation kech ineno ka constitution kata mna county government act wacho ni any recruitment meeting mo public service e counties nyaka tem matek mondo o reflect gimilongo in the face of Kenya. Isewinjo kama no woke report. Iwinjo ka Commissioner Danvers Makori, Commissioner maber ma NCIC, owacho ni nitie gwenge moko ma full meeting mar county executive itimo dhok achiel. Yani jodhot achiel meeting duto itimo ka giloso gi dhok achiel. Very very unfortunate. Kendo dhok achiel. Very very unfortunate. Kendo kaka wacho ni nitie gruke paro mokwongo en singo ma governors notimo kagi campaign e gwenge mopogore opogore nitie moko manowacho ni kobede telo to bro rango kaka jogwenge ne yudo tije especially e county government wa mano mokwongo mar ariyo iyudo ka constitution kata mna county government act bende migi tich matek nikech bang'e kanyo e public service board kata mane county go kata county public service board dwaro ga ni nitie audit mitimo kirango ni to governors gi jotend gwenge gisechopo how far mondo gi chop singo mane gitimo. NCIC otimo nonro it was NCIC Krefas nonro setim dirio manonro ma dirio dek higani mokwongo ne en komiti e od bura mochung' ni weche justice notimo nonro e wach mar recruitment e public service
to ne kane gitimo nonro mane dwe mar 7 ne gigolo report gi gibe ka giwacho ni giseneno ka nitie gwenge moko mantie dhoudi moko mok ndike tich nikech kuonde magi aye to ne gigolo siem ka giwacho ni kodhi mbele kamano iyudo ni weche moko make conflict and violence itimre ga nikech jomoko feel akwede gibeda nitie akwede moko matimre public service mok rang employment gi kuonde gwengego. Aparo ni mar adek ma NCIC gi mandate gi ogolo report to mokwongo be ni neno ok en mana county kende ne gisigolo report maber ango universities universities bende osekete rameny ki paro maber ni yudo ka universities moko especially e gwengewa kata mana Rongo University kama no kirango ibro yudo ni yudo ka jotelo kata mana jopuonjre ai area no to by default iyudo ka magi gik moko ma contribute a report makama seche moko ok en dwaro governor lakini rangon by the fact ni county government ni e gwengego iyudo ka appointment nyaka timre mana makparo kanyo Easter machiegni bende twak kama ibete jalonyo weche mag telo bende isebedo kendo ratiro mag jok mopogore karka kino ka gima kama koro biro kendo omieno counties eyo machalo koda mae omi paro machalo nade nikech magi gin tije ma wacho ni piny kanyo ka itimo ga weche mag application wacho piny kanyo ni okobedo koda kwede mora mago mag dhoudi mag kit chwech mora mantiere karkacha thuolo mag tije ibro mi oganda mano kaluwore kod chike mapacho kae kata kamidake kata kamiwuoke ok biti godo mondo mi orang ni yudo tich kata oyo paro makama iwacho ni tije atamalo 80 mag tije mag county omak mana kod dhoudi 10 ena ngonya bedo timore counties wa wachno wawacho ni akwede to nitiere kuonde ma counties bende tiye nikech counties mang'eny kaka nonro osetimno tiere jok mang'eny ma iwacho ni kabila achiel to chik bende wacho ni ka ji mang'eny kanyachiel to nyaka bed nitie atamoro ma nyaka bedie ok inyal bet ni ka en kamoro to en mana 90% or 80% nikech tie jok moko mopogore to mae nyaka tim nikech ochako mana ka warango gikwa mar katiba nikech katiba owacho ni discrimination nego kik bedie bed ni en ka bindi kumiaye koro clanism ema chako gigi nikech dhot miaye kuonde moko kokiaye dhot moro bende ok iyud gimoro koro irango ni dhot kumiaye ni nokonyi timo siasa koso nokonyi tiyo koro mage makwarango to wayudo ni dhoudi mopogore kin dhot maduong' to in gi kura mang'eny koro sama ng'ato odonje kar tich joge emokawo mokwongo to mae ok kony nikech sirkal kawo ushuru from ji te ushuru ok chul gi dhot achiel koro ok nyal bet ni dhot achiel ema yudo gik moko te to yet gima miyo mondo ji te obed e pinyni ma gik moko mar siasa dhi nyime wuogi dhoudi mopogore koro nego rang ni kar tich kae jok moko ma owega chien ma koro e dho ngere wacho ni gibedo marginalization ok en mana ni in tribe ama ok en mana ni in ng'amo akamoro en nyaka kar tich ka e yudo resources gi gik omenda minyalo tiyogo kuonde mopogore nikech kelo thirno e dongruok mar ji kendo kelo thirno e dongruok mar jok mopogore e paro mane gin jok moko iyudo kata ka idwa go kura ji ok bi goyo kura nikech gibo wacho ni kata ka go kura onge gima bobiro na koro kowachako loko pachwa jotelo oloke pachgi mondo warang ni jok moko e udi gi dhoudi matindo nyaka bed ni gin bende ng'ato neno ni ambe an kanyo to kik obet ni obet ng'ato achiel mondo ne ni rangi moro opogore ama kabila achiel emopogore ama dhot achiel emopogore gigo thiro dongruok iyudo kata ne ok en kata jok madongo mondiki ka iyudo kata jok ma iweyo kuonde mopogore iyudo ni kuonde moko dhot achiel kende manitiere koro mago kelo chochni kuonde ma wantie to mano gima katiba ok sing and nego bed ni wan kaka jotelo mantiere kuonde mopogore nego wagol wach akwede no kuonde te erokamano kiwacho ni ogole kuonde te bende en ting jogo mantiere apisi to kiwacho ni gima kama inyayo kod jotelo madongo mantiere apisi gichak gi kanye
Ichako mana sama idonje tich nikech wachak ni warango Public Service Board. The Public Service Board ema ndiko ji rango kaka ji indiko ji e tich kuonde mopogore opogore. So the Public Service Board rego bed no rango ni e county nikech county intiere gi CIDP ondiko dhoudi te mantiere gi jok ji te sa CIDP to iyango ni ng'a mantiere county ka gidak kanye gik machal kamano. That a county integrated development plan. To sama plan ni bende ilosoga tie nyaka the annual development plan ma wacho ni jogi odak ka jogi ntie ka nikech mane kaka development bedoga. Koro mano ngiso ni jok maloso county integrated development plan nego ket integration e nyaka kaka jo mopogore opogore mantiere e county no nyalo yudo gik moko mopogore opogore. Koro kar tich kae kwachako kar tich mano jo Public Service Board. Jo Public Service Board bonego wachi ni mai kama to e sirkali wacho ni 70% kirango nikech ji ka ng'eny tibo yudo ni jok mang'eny ma dot achiel ama ma wacho dhok achiel to nyalo bet mang'eny. To ok nyalo bet ni gin kendgi ni ginyalo bet. Tie jok moko mopogre modak kanyo matiyo kanyo manyaka ked. Koro jogi to ng'ere mokiket ni kae to nen mar dot moro ni ama mae to koro mae dodwa ama mae mar anyuola. Mage kaka iloso ga gigo koro bende gigi nyaka lok gi jok ma josiasa nikech parties bende jako keto gigo ni ka mae dot ka mae mar anyuola ni mae mar dot ni mae mar kai ko party be nyaka donji kae political parties nikech ka political parties okoloko gigi in the system kono negwa pede nyaka jok ma timo political parties ni gin sama girago affiliations mar party e gin gigi bende medore nikech ka parties bende okoloko kaka warango mondo watud ji ibo yudo ka parties moko chal ka gima gin mana mar dot achiel koro sama gidonjo e od bura kaka gindiko ji bende boluwo mana lain no koro nego bedni ok en mana mar jondiko josiasa nego tim gima nego jiwre mondo lok kaka gigo siasa to kaka gigo siasa nego gibedni ok gikel akwede nikech koro jok moko bowuok sama idwa go kura to gidok kuonde gi nikech onge gima gineno ka gi benefit ka gidak kuonde ma gidake. Koro political parties ntiere kanyo jopiny bende nego bed ni gimbe gigolo akwede nikech e odi kaka iloso gi kaka iwacho jok moko kaka igo mbaka kata gi nyithindo kata kaka waloso e udiwa bende kelo akwede nikech jok moko ng'iya ni wan gi akwede kuonde mopogore opogore ma kiwinjo nyathi dongo kong'e ni ng'acha rach ma kata kodongo mobet kamoro nyathi ok bi loko pache nikech mane manowinjo kaka ni wacho nyaka sigana ni wacho mago onge gima pogre koro ei ot gi sigana gi weche ma wawacho e udi gi kaka sirkal bende tiyo gi kaka political parties bende tiyo ema boloko gini. Kamano Isa, ero kamano ahinya. Daniel Orogo, jalony weche mag demokrasia, rang'ane weche gi duto ka ineno kaka kaunti tiyo, kaka ichiwo thuolo mag tije, siasa madonjo ka gi kacha, akwede ma pod neno kar ka. Ochako gi kanye nikech gimoro amora mantiere moseloth nyaka bed ni nitiere kod root mare kumoro kama gini wuoke owuoke tend county manyalo bedo ni ok winja kwayo mag jopiny kosen mana dwaro ni oganda wa emomiyo onego yud tijni en singo mag siasa mantiere karaka demokrasia kata mamoko moselony iwacho ni kata kiwuok e gweng' mopogore opogore ka jogi ntiere karaka onya bedo gima rach koso gima ber iwinjo kanyo ka Easter bende osekonwa rach ne kata ber ne mabende nyalo bedo e chenro machalo kamagi e counties. Cleophas, aparo ni kirango historia mar pinywa ka to awadwa ni wago mbaka ni yo moro ma oyangore mondo wang'e ni kama gigi nochake central government makoro ose the devolved government attend gwenge historia ni neno ndalo moro ma kane wa Kenya yudo independence ne ntie no wach ni dhoudi ariyo tribes ariyo no dominate public service ni yudo ka jomanene Kanu jomanene Kadu by that time after independence ka Kanu gi Kadu oriwore mo form post political independence party joluo gi jokikuyu no bede public service mang'eny ineno ka kata cabinet secretaries manentie Tom Mboya Jaramogi Oginga Odinga ne gitimo kinda
kagi wacho ni dhodwa ma joluowa bio yude tich e sirikal. Bang'e kanyo tend government mar Moi oyudo ka kendo loko kwan mar joma nie public service. Iyudo ka sani tend government ma Moi no wacho ni dhot ma Kalenjin jonjelogi obedo mang'eny e sirikal miwuoro nono. Bang' Moi Kibaki iyudo ka kendo wacho ni jo-Kikuyu gi be obedo e sirikal mang'eny sana e public service. Koro nitie trend moro ka ma be asendiko previously kenano gimomiyo atudo tend piny gi domination in public service koa ethnic community achiel. Nyiso ni nonro mitimo ni the fact ni jatend piny kata county government kata governor manie area moro kowuok e dhot in particular dhot moro asewacho ni by default iyudo ka recruitment mang'eny diwuok e dhoudi ma governor kata ma president wuoke. Emomiyo ineno kwan migole sigana ka igole maber. Iwacho ni as we speak 15% iwacho na atamaladi 15 point figures mantie moko kanyo mido ka jo-Kalenjin o dominate public service a national government. Iluwo gi Kikuyu. To mae figures migolo oka en mari en mar NCIC. Mano wadwa wacho maber mondo ng'ato kik misquote. Gimanyo magi statistics migolo NCIC mogolo nonro report magigolo. Koro iyudo ka NCIC bang after kaji waseyudo katiba manyien koro wachako county government. Iyudo ka gima jongere wacho no bad manners mane national government otere kuni otere e gwenge wa counties. Mae mamine iyudo ka governors kandalo ma itimo campaign panelists no wacho ni be nyakwa rang political parties. Nikech iyudo ka political parties kagi campaign nitie campaign midwaro governor candidate. Iyudo for example county government ma Migori ibro yudli jaluo ema en candidate mar governor alafu to deputy governor idwaro jadhot moro mondo balance ethnic balance iwinjo. The same happens in any other country. Kata Kisumu iyudo ka dhoudi iwacho this time wami joseme iwinjo governor alafu deputy governor wami to koro tinene ka governor wuok seme governor boka ka joseme moso e serikal. Koro inano ka lweny madhi wuok e county government. By the way kata be ni igolo kwan mo NCIC. NCIC ogolo recruitment in public service board. Ntie sigana mo usegolo ka ntie yuarok mabe wuok sani osewuok between governor kod deputy governor. Iyudo ka yuarok no en recruitment. Esia ntie yuarok mar recruitment. Iyudo ka governor wacho ni by the fact ni owuok for example game by the fact ni deputy governor wuok Alego recruitment mar jo Alego gi game dikelo yuarok e Siaya county dikelo yuarok in different counties. Koro ineno ka awacho ni by default irango ka kata bed ni nitie constitutional provision midwaro kata bed nitie county government act midwaro ka ineno by default ni jomodak e area e gwengego dibedo recruited. Koro mano mokwongo is the root cause ni nitie political parties mosemiwa shidani. Iyudo ka candidate gimiwa dhot mamoko deputy candidate gimiwa dhot moro yuarok dhi wuok recruitment yuarok dhi wuok kanyo. Mar ariyo iyudo ka e county government nitie sheria e county government. Ntie county government public service board mano mar recruitment kaka my fellow panelists wacho ntie public service board mar recruit a public service a county lakini iyudo ni gini nyaka bed approved with the county assembly. Iwinjo koro yuarok mawuok e county public service board iyudo ka gini decision mawuok e county executive nyaka bed approved gi county assembly. Ipenyo ni shida wuok kanye? Shida wuok e county executive nikech gimiwa gi recruit ji kalure imbalance giketo ji ethnic imbalance basto bed approved gi county assembly. Koro kanye ineno ka shida wuok e county government shida wuok e county assembly nikech gin magitimo approval. Mogik ine NCIC en agenda for commission. NCIC biro timo gimiluongo ni review. NCIC okoripo bet onge prosecutorial powers. Aparo ni giseyo ka gikwayo miwa uru tend sirikal mamalo omiwa powers
we can dictate kaka recruitment itime county assemblies, we can dictate recruited meeting in different kalure gi atamalo mise share kodwaka mondo bed ethnic balance, we strike an ethnic balance in counties. So, koro aneno ni asewacho ni shida woke county public service board, shida woke county assembly, shida bende woke NCIC, nikech NCIC onge prosecutorial powers magin go. Gitimo nonro to gimiwa work manonro onge ginene maginyati monge, they can't go that far. Aya adani makparone kanyo kendo Easter okay akela ne to kendo iwinjo kanyo pogruok mabiro karka to gibire weche go mag ndiko ji tich mana ka jatwa kwadu bende lero karkae Daniel Orogo gima timore nyalo bedo ni en mana gima chakore kuom jotelo gin giwegi ka koro telo se chak lare wadani context makoro wakete twak makama waranga ne counties wa kama wantiere county ma Kisumu, county ma Homa Bay, Migori kod mano ma Siaya ko chak rang ni koro ida tim gini mano mara joka ngane kuom ranyisi ine county ma Kisumu iwinj kanyo ni koro governor kuom ranyisi kaw mana jogo mawuok county ma Kisumu to wuok Seme emindiko karka yoni ka governor wuokano governor kaw mana joka no lilo okada wacho kanyakwar nikech kanyakwar be bonono ka chieng magido governor wakiari gimbe ginyachomo mana kama gichomo no to ka be ni maera nyisi matimore kata be ni governor ma Siaya kata ka wuok Ugenya kata ka wuok Alego to mage kene jok mokwongo kata ka poko tieko bende machalo mwacho ni face of Kenya kate county bende ni gimoro manyalo bedo achieved yo moro mayot Easter Face of Kenya a county nyalo bedo achieved. Wanyalo yude ka ji orango spirit and letter of the constitution. Nikech katiba warwa ne oyango maler kaka wadwa golo akwede. Koro ka ji orango kaka spirit and letter of the law. Warange maber ni katiba no wacho ni mondo wagola kwede mondo igin counties be no biro mondo kik yoyud gik moko mopogore opogore kaka jatendo ma wan bo owacho democracy no biro, devolution no biro mondo kik wabed ni pesa bet mana kanya achiel maka ng'ato ntiere sirkal joge kede manyalo yudo dongruok. Koro devolution no biro mondo gik moko mopogore opogore kuom ji te. To kaka wayudo di devolution samoro jok moko ok yud nikech wach ni nigo kura ne ng'ato ok nigo kura ne ng'ane mage kaka gigo chakre kae. Koro ng'ato kan tiere e sirkal ji te gin jok ma golo pesa mar ushuru. Koro ka ji te golo pesa mar ushuru nego bed ni irango kaka ginyalo bet e sirkal magi yud benefits mag sirkal kuonde te. Koro benefit mar sirkal maduong' gi mapiny nyaka bed ni biro ni ji te. Koro gini nyalo gol nikech tiere kuma wawacho ni tiere mar wach mar citizens. To kwa wacho ni citizen, we the people, mane kaka constitution chako, we the people nyaka bed ni gimbe gin gi duol magi nyalo wacho ni tiere people's parliament, wagot kwak kuonde mopogore opogore jogi dhige public participation. Ka public participation bende ji ochako wacho ni warange kaka gigi chako timo gik mopogore opogore ma gimbe public participation tie gik moko mok kadhi nikech tiere gik moko miwacho ge public participation ka assembly kadho gik moko ka giduoge gweng nego penj jok mantiere ga ai assembly nikech waromo gi jok ma members of the county assembly mang'eny. Koro ka gin members of the county assembly mang'eny penj gi machal kamago. So people power nyaka bedie nikech ka people power bet to kik penjo gik moko ibo yudo ka gik moko tiere mopogore opogore. Waneno ka gik moko lokre awacho kae nikech waneno ka gik moko lokre e kuonde ma wantiere kata irango kaka appointments moko e boards bende ntiere kaka lokre kata Kisumo kae aseneno ka mago bende nitie me yudo ka kuonde midwaro professionalism ibo yudo ka appointments oket kamano. Koro gigo bo lokre mos to mana ka ng'owa pach ji olokre makata county kaka nawach ni jo county executive gimbe girango ni ka professionalism kuma gintiere jok mage mabokonyo gi tich. Kata kano keti kamano kiki bed no keti aketa to in koro ibedo mana kinanda ma ok bi konyo dongruok to ok bi konyo kelo jok mopogore opogore e gweng kuma intiere nikech mano ok bi kelo tich maber. Koro mane mwasineno kachako lokore koro spirit and letter of the law constitution owacho gik moko mopogore en kaka wanyalo golo akwede. Mano nyiso ni jopiny bende gimbe gichak golo akwede mondo kata kineno ka ng'ato kelo akwede kumintiere tigole nikech kuonde kar tich tiyudo ka akwede go onge. En mana kar siasa ka gi kar ndiko mar public service.
nikech kidhi e chichni mopogore opogore ji timo ohala kanyakla to kochopa kar ndiko gik moko mopogore ma nyaka ndik tich to koro ukabila odonje. Koro nyaka warangro matut ni ka anyuola ka no irwa gi ang'o ma ok wanyal paro mopogore. Koro mane kama onego wachakie. Erokamano ahinya, mane kama wantiere kar ka. To koro gichomo kanye, mano kama gintiere kar kae, ni gin gik mage maginyalo bedo kae ka waluwo. Nyakoro Ramogi Jwang' wamedo mana penji kar ka ni into pachien mane kotenre kod duoko mago mantiere kar kae, mago maga pach oganda. Iwacho ni kama gintiere kar kae ka chenro mopogore opogore bende wantiere godo e yamo. Mano ma kasane kata kwa penji ni gin gik mage manyalo bedo kar kae ni timore. Bende ni giminyalo tiek chutho. Kiwacho ni gin akwede mag dhoudi. Inyalo tieke e yo machalo nade. Ageni mano koro ang' aduogo e studio kar kae an gi Daniel Orogo. Nyakoro Ramogi Jwang' ageni onego bed wabedo kod jakom mano mar riwruok mago mag boards mopogore opogore mag county mano Mheshimiwa Jared Kopeyo jodbura machon mawendo bende onego bed e studio kar ka. Kata kamano utudre kodwa yor Zoom kochopo ang' wakele ka achiel mondo mwatudre kode. Dhoudi 10 kende emantiere kod thuolo mag tije madhi atamalo 80 to wawacho kata wachako kod gi county nitie ting' mantiere ma public service board ting'o kachiel koda kama moko ma governor bende ting'o obligation mara yani koro ma ikete yo machalo nade. Rem nitie kuom ng'aka, rem nitiere kuom jodbura mapuodho jogi koso service board ma ok tim nyalo bedo ni yiero jogo mana mawuok e gweng' achiel mano kama gintiere kar kacha nikech mondo mi face of Kenya cha bende ni gimoro ma chopo kare. Kaka isto wacho ni ipenjo ni rem wuok kanye. To aselieko ni kawacho ni singo ma ji golo ndalo campaign biro very hard on them ka gisechako implement gik moko e government ka. The County Public Service Board bende gin mana gi mandate nitie kama ginya chope. Iyudo ka County Government Act oyiengi mana ni ginya timo gimiluongo na advertisement. Clearfas iyudo ni ingeni be wakony jopiny ng'eyo ni Tend County County Public Service Board gindiko joma nie county executive kendo gindiko joma isewinjo nitie ward administrators mano isewinjo ka nitie joma kamago. Kendo nitie joma timo tich ma related to the county executive. Koro mano tijo public service board. To appointment ka gisetimo advertisement Cleophas to jomo apply mosechopo ni idwa tiyo kendo osetimo application ka osetim gi interview titero gi mbele e od bura ma counties mondo puodhgi. Koro iyudo ka jo od bura MCAs bende nitie mana gi interest gi e list ni iwinjo gibe gineno ni ward administrator makanya kwani ward administrator makan ward administrator ma akune ni obende mana gi interest nikech iyudo ka members of county assembly ward administrators e joma gitiyogo iwinjo ward administrators go be arm of executive makoro nyaka tigi arm of county assemblies magin. Koro gibe iyudo ka seche moko kantie application kata kantie podrok midwaro gibe gitero jogi tiyudo ka county government through the County Public Service Board ni be puodho mana joma members of county assembly omigi. Koro iyudo ka ntiere moroka in a sense ni county executive ntie kamoro ma giwinjre gi county assemblies to chwanyruok bediga mana ni ka koro governor kendo koro ok winjre ok dwar interest ma mekgi kanye miyudo kan wan gi pogro. Koro ji penjo to kara lokruok kuokune wachako ng'ano masiem ng'ano michako siem mondo ng'e kama shida nitie. Dawacho ni warang at the county executive warang at the county assembly ni gin gi responsibilities mar ndiko ji mawuok e dhoudi mopogore opogore e county government. Ipenja penjo moro mabe it is important mabe nyakwarang ingeni familia wa family unit ni en gima muhimu sana Cleophas. Isto wacho wach moro kama be kikwawe lal nono ni iyudo ka ndalo ma idongo kata ndalo ma jidongo nitie sigana moko nitie mbaka moko miyudo ka jaduong' wacho
kata mine wawacho nto dhod ni nitie kaka ok gin kodwa maber kachako chon. Koro iyudo ka nitie akwede moko malure mawuok the other side of ethnicity. Miyudo ka wadhi e school kata ka wadongo to osebedo in our system. Iwinjo? Mining'e mana ni jomoko, jo-dhoudi moko, ining'e sani ni jokano gi gin jomarach. Ing'e sani ni konyakwar gi gin mana jomarach nikech gitimo time mopogre opogre. Iwinjo? Iyudo ka jo-alego, jo-game, gibalore e yo moro mopogre based on gima jonyuolwa ne wacho. Koro kiyudo ka ichopo as a member of county assembly moyieri ki represent Game East, ki represent Kanyakwar, ki represent Homa Bay, iyudo kichopo e county assembly kendo iyudo ka seche makoro igoyo government, county government tesre, tineno ka Kanyakwar obedo kacha dwaro tich, ok inyal yie nikech nitie sigana moro manogoni e wiyi mantie ma odonje system ni mok inyal yie. Koro iyudo kata ka nitie discrimination matimre e national government, te county waka nitie pogruok e paro based on gima ne jonyuola nowacho kalure gi joma dhoudi moko wuoke. To Daniel, wantiere kod employment guidelines. Yes. Kata chenro mopogore opogore matako kaka indiko ji tich. Yes. Ang'o momiyo kik luwgi nikech ng'ato kik bi kata oda chako tiyo gi chunye. Iwacho ni an gima ng'eyo chunya, gima make wiya ema da tiyogo kar ka. Kata dhi ting'o sigo, dhi ting'o mirima gi chulo kuoro. Manya miyo oganda moko yuti to gin jok ma jolony. Ang'e nitiere ote mang'eny na wayud kawuono. To jogi gin jolony kendo gintiere gi ratiro margi bende kaka jokenya mondo mi giyud tije. Ng'ato kelo chunye kod chulo kuoro e tich. Mana mondo mi oneno ndiko mana joge kende kama gintiere kar ka. Face mar Kenya midwaro mondo obed e county. Kama jo Kisii nyalo yudo tich e county ma Siaya. Jo Siaya nyalo yudo tich e county ma Kisii. Maunge akwede mano dhi bedo shida maduong' nikech asewacho ni ami historia mar Kenya kane wayudo independence gima osebedo katimore. Tiyudo ka joganda jo-Ramogi joluo ne gin joganda ne ogweli ka gima gi jomariek. Iwinjo Cleophas. A first cabinet secretary, a first cabinet mane post independence, niyudo ka joluo ne ng'eny e cabinet no. Kendo iyudo ka nitie policies gi manifesto mang'eny ma pod itigo nyaka sani, Cleophas. Isewinjo session number 10 of 1963 manosenindo Tom Mboya with Kibaki gitimo pod bedo implemented a guideline mar economic policy ma wan go sani. Even though no one vision 2030, but ineno ka vision 2030 no borrow from that sessional paper manotim. Iyudo ka wich kaka isewacho nitie wich moro maler manya konyo ji. To kony midwaro masani wadwaro e gwenge waka en isewacho nitie jomoko ma professionals ma qualified. Lakini iyudo ni josiasa kaka sewacho ni iyudo ka nitie employment regulatory authorities, nitie employment acts midwaro public service ka mabe osegwe woko nikech iyudo ka koro governor dwa timo nikech political parties mare dwaro kamano. Iwinjo? Iyudo ka governor dwa timo kamano nikech members of county assembly o make matek manyako tim na kaka members of county assembly dwaro. Iwinjo? Ni nitie gwel moko, nitie lemo moko ma county government, ma governor go, miyudo ka governors moko, adira e chunygi, gidwaro ni gini, wadwa haya ng'ama is a professional. Lakini iyudo ka interest mar county assembly, iyudo ka nitie interest within executive ka, mok nyali ye governor, or employing at based on qualification kata professionalism. Koro kawa bet Mbaka kawa uno kama platform kama konyo Uganda wa ng'eyo nitie mise moko mwayudo, nitie chandruok moko mwayudo e county government kata mana national government nikech waketo akwede mbele. Iyudo ka recruitment jalup jatend piny nyalo chunge platform to wacho ni Kenya ka okin shareholder. Iwinjo? Kokin shareholder to shares ni onge government ni. Okiwacho okan mawacho ne obede piny magi manie public domain ene manowacho. Iyudo ka weche makamago keto ji bedo gi wasiwasi nikech koro iyudo ka ing'ama qualified idwaro tich e national government. Ing'ama qualified in experience manya konyo piny ka. Lakini based on gima opinion, especially a government man gi caliber makamano wacho ni koro sani yudo tich
en mana shareholders manogo government ni kura. E county be governor chungu wacho ni joma nosechung kodwa e ndalo campaign emidhi mitich. Ido kata ka in gi barua ni moro ok nyal yudo tich in case you are not in the right books gi governor kata gi county assemblies. Mane kama gitenya kura mogo jonga ne county mano ma Kisumu wature kanyo kod Easter Okech kama bende wala bedo kod achiel kachiel mondo mi okonwa kar kae Easter kama bet kendo ka irange e yo makare chenro mopogore opogore ma sirkande ma county nitiere godo inyalo wacho ni en thuolo machal nade ma jowa nitiere godo ka akwede oket bath kendo kata kokete mabor ahinya nitiere chenro ma iluwo ka indiko ji e county nyalo bedo apise mopogore opogore mondo mi Face of Kenya me wacho ni nyalo chopo kare cha ochopi bende onego luwgi koso ng'ato chak luwo gigo mane chunye moting'o akweda moting'o osigu moting'o iwacho ni weche mamoko manyalo bedo mag chulo kuoro ne dhot machielo ka dipo donjo e telo to bende teko mar County Public Service Board bende nitiere koso en mana lemo ma uchiw to onge lake monyalo kecho godo e yo makare mondo mi ondik jogo madwarore apise mopogore. Ana paro ni thuolo nitie nikech sirkal ka sirkal nitiere gi gima gi wacho ni gidhi timo ni jopiny and gi jok ma ae kuonde ma gintiere. Koro gwenge kuma gintiere gi jok mantiere go ok gen dhot achiel. Ok en jok ma wacho gimoro achiel. Koro ka sirkal nowacho ni gidhi tiyo ni jopiny, obed sirkal mamalo, obed sirkal mapiny. Tie gima ginyalo timo and ginyalo time mos. Aseneno ka counties moko osechako time ma giloko nyaka jok mantiere e boards mopogore opogore ma iyudo kata ni kantiere boards mopogore opogore mantiere county ok ibi yudo ni jasiasa boketo ng'ata modwaro irango kaka jok manyalo konyo gino bende nitiere to mano bende iloko mana gi josiasa bende. Koro mano bende waneno ka pogruok osechako bede. An mana nyalo wacho ni asineno ka timre kata Kisumo kae to wanyalo rango kuonde mopogore opogore kuma onyalo timre. To jok manego bende ilosogo ahinya en ng'ama iluongo ni county secretary. Nikech county secretary nitie gi kipawa maduong' malich mar ndiko ji gi mar loko paro. So county secretary bende kobed go maber malich to mondo los kode mondo rang ni sirkal ma entiere otayo nang'o to konyo mondo governor gi MCAs bed ni sama gik moko biro ji neno gik moko mopogore opogore mondo kik wabet ni koro kwasiketo mana ni minority leader ama koro wasiketo gimiluongo ni tokenism ibo ket ng'ata achiel but ng'ata achiel no kende ok nyal yudo thuolo mar konyo jotemo ai kumo ai. Koro iyudo ka ng'ata achiel ni noket to ji dhawo ne ng'ata achiel ni tindo owewa chakre mana donjo kanyo no owewa to oonge gi kipawa gi teko kata gi nyalo mar konyo jok moa e gwenge te kata ka ide ja minority moketi kanyo. Koro nego wabed ni warango ni service delivery tiere kar service delivery mantiere e county ka county. So samwa rango wach service delivery mantiere service delivery charters nyaka ntiere jok ma charge of service delivery. Kaja service delivery nyalo timo tije bokonyo golo gik mang'eny ma waneno kuonde mopogore opogore ma service delivery ken bende akwede. To kendo warango ni apart from service delivery county secretary samindiko ji ka otim application kuonde moko tije bende inyiewo. So kinyiewo tich mago bende kelo akwede. Koro gik machal kamago bonego warang ni akwede ni bende biro gi nikech anyuolo maki koso omenda moro bende maki kae. Koro kamago bende warango mopogore opogore to bo yudo ka gigi chako lokre mopogore opogore. Jopiny bende nego losi e gini kik wawe mana ni jok moko jopiny kokoloso bo medra meda ka ji oleng'. Erokamano ahinya. Iwacho ni jopiny bende koro nyaka losi jo mago simbe wagone gi simbe county ka en gi simu midago ka angi konwa ni dago e side tigoe chiu pachi milese radhiambo wamanyi saa 4:20 mondo mimi wane pach jopiny e county ma Kisumu. Kaka machielo bende nitiere ote madonjo kar ka mag jopiny ang'e nang' wasomgi bang' ka wasekawiwe masani nyakoro moge jwang' wakawe sa osekalo dakika 5 tok saa 4 seche mag Afrika ma Ugwe. Chenro mar Mbaka Oromo kawiwe mokwongo ka waduogo twak dhi nyime kik dhi mabor mar koro medo donjo e kuku mar wach akwede mag dhoudi
ATJ County Kitimanaka. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini do? Ninapanga kufanyia biashara, at least nipate. Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Haya, asante sana. Asante. Wimbo huu kama sikiza tune yako bonyeza *860 *416. Kumbuka sikiza na Citizen ya nyumbani kwa wasanii wote. Duka madung mar Uru Superstores mantie Kisii uso mwandu gi enengo mogonyre midero ni Black Friday manotimre tarik 14 dwe paka chiel higani. Chopo Uru Superstores mani chodho mwandu modhuro enengo moyweyo. Yudo fuong'ruok eng'iyo gik mathoth e yor wholesale ka mwandu mang'iyo kodwa ibiro kori nono mango chudo moramora. Mwandu ma use offer gin kaka gie gedo kamoting'o mabati rolling mills, gie tedo kamoting'o sukari, mogo e kin mamoko ma use yor wholesale kod retail. Ni mathoth limbugi moro ma en info@urusuperstores.com kata yatole na mar 0111 161 500. Uru Superstores yudre Uru Complex Building e boma Kisii machiegni gi duka ma Safaricom, JM Towers, Downtown, Bud Credit Bank Kisii. Uru Superstores, karibu nyumbani. I was actually never singing for you, and then I met my husband, and he was like, you would sound really good in Kikuyu. I didn't like the idea, and then I was like, let me give it a try. We did a song with him. He featured me on one of the songs. I did a chorus, and it was really beautiful, but I still didn't want to. And then when I started songwriting, I noticed that actually producers love when I sing in my native language, so that's how it became a thing. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wekelea na shabiki kaende. Uko fiti? Niko bie. Unasikiaje? Fiti sana. Kabisa. Nimebambika mbaya. Jina ni Aaron Mongai Modhoni. Mimi naishi Mlango, nafanya kazi ya gas. Ulijuaje kuhusu shabiki? TV. Ulicheki tu kwa Mbulu? Ni watu wakikula nikashinda kweli watu wanakula. Mbona mimi sikule? Ulipigiwa simu ukiwa wapi? Nilikuwa tu kwa job. Nilikuwa nimebambika mbaya, nilishinda niambie nani. Umetry mara ngapi? Nimetry mara kadhaa. Hii wiki ndo nimetry mara 3, moja ikaingiana. Nilicheza na Utopic. Niliekelea KJP kwa 29063. Okay. Hii pesa hii wananibaituka Mogonda hivi. Oya, kitu ni real. Kaende. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Angoma kelo cancer. To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane. The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer. Kata jatuo mane otony e thieth mar cancer. My hair has gone. My nails, even the feet, they are all black. Cancer. E kuku mar wach.
Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Nyakora Ramogi Jwang en mor marani podi kete mana kar kae chenro mar Mbaka Oromo Nyakora Ramogi Jwang chenro medo puonji gigo matimore kendo mi thuolo mar twak kodwa achiel kachiel e kinde gi duto ka intiere kodwa kae e wang' jowi mari mar Ramogi. Ma bende kidie Nyakora Ramogi Jwang maka thuolo mondo mi wasom ote magi ka ikonowa kata ni yudo chenro yo machalo na tind kanye to pache twak gin mage. Wantiere kae kod ote mopogore opogore Nyakora Ramogi Jwang ka sano chako gi mago modonjo koa e Facebook mar Ramogi TV kama yudo kar kanyo Nyakora Ramogi Jwang ote mawuok kuom Morris Ojwang. Ote makamagi Nyakora Ramogi Jwang oorgi gi jonenowa kendo sani wachaka kanyo mar Morris Otieno from Oyengwe, Nyamira County. Nadhi manyo tij welding gi grade 2. Notama mar bedo japuonj mano mar Misambi. Ero. Bedo japuonj mar Misambi notama. Mano ote mantiere kar kanyo. Ero kamano kuom ote mari. Eden Azad Thogan Azad wacho ni giwe rango dhot nikech tich lure gi teko kod nyalo mar ng'ato. Erokamano ahinya Eden Azad. Eric Okeo Kizito akwede pek e tije county wuora. Owacho ni kata manyo mano mar yuecho ok de mi mage kaka counties chal Daniel Orogo angi miyo wa pachi kwa duogo. Ajos Joseph wacho kanyo manyo tich tinde tek ka onge ng'amo mako lweti manyo tich olokre tich. Morris Owino wacho ni an mar cham gi wadu Rongo Cleophas Mosnawelo ne adhi manyo tich e kambi Sony ne okwera ni an ng'ato na rebo Jared Kopiyo wendo monego bed kawuono ka ma ok nyal miya tich e kambi no ne abuok sana mana adhir factory mane ano Mr. Mugenya. Jared Kopiyo nego donj kar ka ote no ng'anuo ne ka intiere kar ka joge mung'e koro kodhi manyo tich kumoro to bok yudi. Aya Kerry Talbot wacho kanyo ni wach manyo tich tek tweta miyo nyaka watni ok mak simbi okoyot wuod luo. Winnie Okech chuo mane offices mag counties mafil ni gin kanyo to take advantage of poor ladies madhi manyo opportunity. Akwayo ni gilokre idhi manyo tich kata kony mago scholarship to koro ng'ato dwa take advantage onind kodi ka itamori to koro they won't consider you. Awuoyo from gimana neno Siaya County. Winnie erokamano kuom ote mari. Nancy Ochieng wach tich oridore. Nyithindwa kadhe matek kodhi manyo tich. Ote machielo Shali Shamir awuoro eti dreads ok ti godo kiseliedo tich be onge. Ji kadhe matek Nyakora Ramogi Jwang wijo ote no ni okoni liedi koro kiseliedo be koro tich onge. National Londo Sise wacho ni tich mondo yude county ok yot. Iluongo ji mane ng'eruok. National wacho kanyo mana ng'eruok. Ote mogik moyudo kanyo tielo ni mag ote ma wakawa ng'eni Easter iluwo ote kachiel koda ka Daniel Orogo ang' waduogo mondo wayud paro mantiere kar kanyo ka Jared tude kodwa bende ang' watude kode. Rolex Odhiambo wacho kama kaka pile 001 kod Lamek CEO bende nitie kar ka akwede ok nyal rumo e counties. In fact yudo kata tich e county en mana kaka ing'eri. Iyudo ni chieng' monego udhi e interview dhano nosekaw nyocha before. Wacho ni akweda nyalo mana rumo ka watieko ukabila. Wach mantiere kar ka chenro ni jogo mantiere kuonde mopogore opogore mar Ramogi Radio wacho kanyo no yawre Cleo kendo ntiere chenro amora ginya gi twak mosna ja klasa Dan mano Karapol jo Karapol wigi leo kendo gikonyo Uganda luo. Aya Lydia Hoth
ote mari dogo chopo. Aya, mano ja klasi. Akamos Lydia reja class akilo chwadwa boka kawa wachope school modek. Ngama nong'eyo ni sani koro. Boka micha ichwade gate Mr. Dhiambo Dennis kidonjo kileo. Ro Lydia wakalo go mabor. To kaka ji wacho kendi doke Mbaka ni. Kaka wakalo gi Lydia nende ni jibe kalo shida kama nyotich. Mani gima timore kar ka kendo mage paro mantiere kar ka ni mana ikawo ote moko kago ma iwinjo ma ineno mondo mi iduok gi ane kama mana dieri mar wach mantiere county kacha sa. Awacho to Cleophas ni iyudo ka nitie gimiluongo ni bad manners mane wakawo ma watere counties. Mokwongo en kaka jaote wacho ni janeno wacho ni ukabila ni kata kwede e yo ma ng'ato wuok e dhot moro iyudo ka osedonjo e counties wa to odhi bedo marach e counties wa nikech koro e counties wa yes nitie ukabila lakini koro jirango ni to owuok e dhot mane wan joluo to en jaluo ma dong iwinjo ka joluo pe tinde luongre ma a south ma a north dong isewinjo gik makamago ni kidhi manyo tich Kisumu tipenye to ijaluo central kozi ijaluo south ija south iwinjo ka gik mamago koro kosedonjo to en wach mak ber especially one jonagi counties wa paro ni kalure gi nonro mi kete wang jowi ka moa NCIC adwa penjo nikech neno ka nonro ogolo atamalo kalure gi akwede mag dhoudi kendo akwede mag chwech yore mek chwech kendo akwede yore mek ng'ol to nonro aparo ni be oripo ben miwa kalure gi akwede meg higni nikech yudo ni youth be kalo mang'eny ka gidhi manyo tich. Mama wacho ka ni nyithindwa kalo gikale mang'eny manyiso ni nyithindwa kaka youth young women Siaya County wa awinjo ka mama wacho ni nitie kuond midhi to nitie joma take advantage ni miyo ni mine ni nyaka gitim gik moko kodi kokiyudo tich gik makamagi e gik ma wasewacho ni nitie employment procedures Mane County Public Service Board iyudo ka team application ni Cleophas to application ni a committee mabedo maneno application vet application oripo bed ni rango application kalure gi nyalo ma application ni oketo iyudo ni experience ng'ato nigo iyudo ni qualification ng'ato nigo iyudo ni omit qualifications lakini tich ok mien nikech en ja south kata ja central mano tich kata en ja Kano kata en ja Seme kata en ja kun mopogre en ja Geme en ja Lego koro mano iyudo ka line ma qualification osebedo go lakini mogik executives rango ni okobedo qualified nikech nitie dhot mowuoke gik ma kamagi koro ka ineno ka kama ma commission donje ni NCIC nigi mandate nikech mandate margi ok magi en mana ma hate speech rango ni hate speech wuok kune asebedo kasayo NCIC kendo asiemo gi wacho ni ong'ew kaka mana commission ma hate speech okun commission ma hate speech un commission maranga kwede mopogre kaka mineno kwan mini report mi gologo kokamano rem mabe gibedo e rem ma wacho ni mokwongo ni yudo ka commission kaka NCIC nigi mana recommendation powers gin mana powers ma gin go en man magolo nonruok kendo kete public bed ni jogi omi gimi wacho no migi biting teeth nigi be ginyalo gi prosecutor powers aparo ni nitie pogruok manyalo bede nikech most of the time iseyudo ka gin gisamon ga mana jitu nyocha gisamon na governor Natembea dong nobedo samon kalure gi wach manowacho e deputy governor kendo kalure gi wach manowacho e yore mwa discuss kawuono wach mar employment wach mar balo gi governor based on dot moae ido mnani wach mar commission ni nyaka commission bed mi prosecutorial powers to kendo county review ndalo duto annually wabedo ga gi devaluation conference iwinjo Cleophas to governors wa rango ga mana report
mar progress kalure gi development mar counties. Lakini ok gimiga jopiny report based on employment kaka gitimo. Iyudo an I recommend ni kendo ka wadhi bedo gi devolution conference jopiny kaka Easter nowacho jopiny nyaka se county governors kata se governors mogo gimiwa report employment gi kaka gisetimo kalure gi akwede e yo mar dhot e yo mar chwech e yo mar higni ok giwacho kamano nyaka bed ni youth adi mobedo employed in counties kendo employment ok mana timo welding though welding be en tich kaka janeno nowacho jo county government or team or employ youth a very critical position apisi madongo e adi magi report mori beni miwa ma inform advocacy ken ma inform interventions ero kama na nyingino da maki kanyo kromo ge jwang tiere gigo matimore county ma Kisumu ngeni county ma Kisumu sana wantiere kata kod Easter okay kata kamano kapok adhiri Easter nyawadwa Millicent Adhiambo ntiere papo kinyi makawuono wadane ture kod achiel kachiel mondo omiyo ane gino matimore nyaka sani kochopo kor kanyo ka ineno ere kaka inyalo duok piny jogo matiyo kod yedhe mago omameroji county mano ma Kisumu kod alwora mare an kuno mathoth mantiere kar kanyo Millicent Adhiambo yawre kendo machiegni bora network kanye county ma Kisumu en ang'o matimore nyaka sani. Erokamano nya Cleophas achiel kachiel kwa wuok e county ma Kisumu kaendi e romo madhi nyime kochno kod yore minyalo ng'i e thiro weche mag tiyo kod yedhe mameroji e kind nyithindo matindo manie kind higni 6 nyaka 20. Wan kaendi gi migawo mar Blue Cross Kenya ka gitiyo gi duol mar Nakada kachiel kod jodolo mabende gidwa ng'iyo ni tang'o ma ginyalo timo kanyakla ineno ni gidwoko piny weche mag yedhe mameroji e kind nyithindo matindo kod rowere ahinya to mago mapod nie e skunde mag high school kata sekondar. Ka kamano ka ketho seche machiegni mondo wago twak kod ginyiso ni to romo magibago kae ni gibage nang'o to gin gi chenro magiketo magidwa ni gitigodo ahinya to sani bende nyithindo dhie nyasi mar sikuku kata giko higa mabende gidhi loro skunde kuom thuolo malach machiegni abo chako kodi chakna gi nyingi mondo nyisa ni tiwo ke migawo mane to un ka odiochieng' kawuono e Kisumu mar timo ang'o ng'iyo kaka nyithindo nyalo dakare ma ok gidonjore tiyo kod yedhe mameroji machiegni king'iyo kamera. Nyinga iluongo ne Pastor Ken Onduto atiyo kachiel kod Blue Cross Kenya kawuono wantiere e chokruok ma wan kachiel kod migawo mopogore opogore to molo ahinya wan kod migawo ma watiyo godo mar kanisni kata jodolo omiyo kawuono ne waluongo jodolo ka wang'iyo kit rach ma gik mameroji timo e anyuola to moloyo kuom nyithindo ma wan godo e kaka sechegi ma wan kod nyithindo bakoro seduogo ka wan kod gi e utewa kata kuonde ma wadakie wang'eyo ni gik mameroji nyithindo sedonje kendo alwora marwa osekethi kod bedo ni nyithindwa osechako donjo e mer omiyo mane momiyo waluongo jodolo mondo mi wawinje twak kachiel kod jodolo wawuok kodgi mondo mi uwinje duond jodolo bende kaluwore kod mer gi gik ma kasara ma mer kelo e anyuola kata dak marwa. Koluwore kod mano ero wachano bende chieng' Ngeso mabiro ni tarik 25 chokruok maduong' ahinya en galamoro moriwo ji mopogore ka wang'iyo oganda magwa wang'iyo nyithindo wang'iyo rowere wang'iyo family duto nyaka jomadongo e dala mar school mar Manyata Primary School kochakore saa 3 nyaka saa 10:30 godhiambo ka warwako nyithindo gi anyuola duto te waluongo ni Kasoba event kama wadwaro ni mondo mi e ndalo ma nyithindo koro nitiere yweyo ni mondo mi gibed ni ginyalo bedo soba family nyalo bedo soba nyithindo nyalo bedo soba rowere bende nyalo bedo soba omiyo warwako Manyata Primary School kochakore saa 3 okinyi nyaka saa 10:30 tarik 25 mano Ngeso mwachomonie. Welcome. Koro kwang'iyo nonro mane Nakada ogolo on the data source that the Nakada released, we found out that between the age of 16 to 20, the age that they normally use these drugs a lot. What criteria did you use to come out with this data? And what do you think as Nakada that the society should do on this to help curb this drug abuse among children and youth? First, thank you for the opportunity. My name is Esther Okenye.
Regional Manager Nakada, we carried out this survey out of the society's outcry that there are drugs and there are drugs in society, and our children are really falling into the vice of alcohol and drug abuse. It is true that we singled out a secondary school survey because most schools were burning, strikes were going on, and there was a pointing hand to the drugs that are infiltrating in schools. Therefore, we sought to seek out whether what was being claimed was actually true, because scientific evidence you can rely on. And indeed, we found that there are drugs in schools, and we found the age limits that are affected most. We saw that the initiation of drug abuse goes right even into primary schools, and therefore there was still another survey that was done in primary school, which was really frightening us, I should say, because we found the earliest child who abused drugs was at age 4, which was really frightening. And therefore, this calls for every one of us to be on the lookout on where our children are, how we talk to our children, and who is with our children. One of the findings from the research, if you have gone through, was that a child who is having a foundation in church is a protective factor. If your child is in church and has been brought up in church or in a religious setting, that is a protective factor in itself, because he knows how to distinguish between right and wrong. So that is really a protective factor. And family settings, that is, if the family is in unity, it is not broken up, then it is also a protective factor for that, for the children. But a family, especially children who stayed with single fathers, was that child was staying in an environment that was negative to him, and hence it wasn't a protective factor. So those children were found to be more at risk because of their family settings. Therefore, today I'm even encouraged that we are having a meeting with church, because they really are the foundation of society. And if we can look into this partnership this week long, not the partnership that we have started here, to continue even during holiday, especially with the concert, and then it doesn't only stop at the concert that the children are having, but it goes on, so that we have more of church meetings that involve children. That way we will really save our community. Thank you so much. Yeah. We'll talk more on that. Machiegni hinya lowa chango in kaka awachina kete kaka ja society ose wachkani nitie kaka ka nyithindo dak gi wuone gi kende kata mine gi kende, to maendi keto gi expose gi dhongere tiyo gi yedhe gi ngech ging'iyo ka samoro janyuol en gi paro madang'ni kotenore ni raise nyathi kende. Inyalo wachango ang'o mowinjo tim debed ni jonyuol ok wuo gi nyithindgi mondo ging'e ni tiyo kod yedhe gi richo, koso ang'o madhi nyime e society? Erokamano ahinya jafwambo. En thuolo maber ma wayudo mondo mi wawach wach ma koro kelo chandruok ahinya e oganda e seche ma wantiere ni. Wayudo ka buok nitie maduong' ni kare ne waparo ni mer kata kong'o en gir jogo mosebedo motegno, to kendo koro wayudo ka jolony nyisowa ni kata jahigni 7 ni gini osemana bedo chandruok kuome, kendo gisechako donje gigi. Jowetena, en chandruok maduong' ahinya. Mana kaka jafwambo penjo ni to nyithindo ka koro kong'o donjo ma koro gikethore gi jonyuol gi e mier, gitimore nang'o? Wang'eyo ni en chandruok maduong' nikech nyathi biro ringo wuok dalagi. Magi nyithindo magi kata mane street
makoro waluongo ni street children, nikech kamero osebet ni nie family to kuma ginyalo chomo onge koro nitie kendo ok ginyal winjo maber. Omiyo giringo gidhi ka wede, gidhi e street, gidhi kuonde ma ginyalo dhi mondo ginwang' kwe kegen, to wang'e ni kuondego onge kwe, nyithindo gidhi mana hinyore. Omiyo jafwambo en wach ma lit ahinya ka wach mer koro wayudo ni osechopo kendo donjo e miechwa e kindeni kuom nyithindo matindo. To wan kaka kanisa wadwaro ni mondo wang'e ni Nyasaye omiyowa thuolo maber ahinya nikech wawuoyo gi ji, waromo gi ji kendo wanyalo puonjogi e weche machal kamagi. Medo mana kwayo ni kanisa wa mondo obed gi chenro mag ng'eyo ni to wanyalo thiro wach kong'o kod mer nade. En adiera ni waromo gi nyithindo matindo moloyo e kinde ni molor skul wan kodgi e mier. Ang'o mamono waloso negi chenro mondo mi wawuo kodgi kuonde machal kamagi? Ang'o mamono wabedo kodgi machiegni? Kata ne mago moseboth modonjo e gik machalo kama, pod wanyalo jukogi ma wakonygi. Omiyo en thuolo marwa. Kanyo biparo ni kanisa nyalo konyo wach ni kendgi giwegi. Be uparo ni ka uketo janyuol machiegni bende sama uloso chenro miwachono, mae bende nyalo konyo nikech samoro kanisa nyalo temo gi kocha but koduogo ot kon nitie kaka gigo musetimo nyalo chalo kanono. Erokamano, emomiyo wadwago ne Blue Cross erokamano kawuono nikech gitemo mondo gikel ji duto mondo nywak tijni. Mondo mi wabed ka wang'eyo ni kanisa dwarore, janyuol dwarore, society mangima gi community mangima be dwarore. Omiyo kata ka wawacho wach ni kanisa to wadwaro ni ka gidok dala to jonyuol bende ng'eyo ni ma en lweny momako waduto nikech en modhi bedo ng'ama yudo ohala kata lal mokwongo e ode kanyo. Koro kanisa dwani mondo osave okony ode cha obed motegno. Erokamano podwan kaeni wabro wacho mathoth. Mana kamano kaka isewinjo Cleophas winjo ka dwaro nitiere mondo mi ji onywak lwedo, obed janyuol, obed jo kanisa, obed Kenya mangima kata nyuola osiepe mondo ng'e ni to ere kaka inyalo duok chien tiyo kod yedhe mamero ji e kind nyithindo. Ahinya to kaka usewinjo ni gini sani piny odhi marach kendo chakore kod nyathi ma jaiga 4, gino ma bende kelo masiche mopogore opogore bende waneno e skunde kaka skunde masab moro matin machomuok kod gigo matimore mopogore opogore. Kao kamano magi weche momedo luwo kapod wanyonore kaendi mondo wamed ng'eyo mathoth ang' wamed yango nu gigo ma owach kaendi kata motwagi e wi okenge midhi yangi ma ibo ti godo eneno ni wach makamaendi oked godo kendo nyithindo odago ngima makare. Aduoko ni e studio gi sani mondo idhi nyime kod weche makata twak ma wan godo. Cleophas. Wago ni erokamano ahinya Millicent Adhiambo ibago twak yo makare kendo okoneyo maber ka omedo puonjo oganda gimomiyo nego gwere gi yedhego mago mamedo ji ahinya e kinde gi ma nyithindo nitiere e rusa. Nyakoro mogo jang' mano Millicent Adhiambo notore kodwa achiel kachiel kok e kaunti ma Kisumu. Wang'eni nitiere gino ma Easter Okech dwa wacho to maki mana gi kanyo Easter kotenore kod akwede mago mag dhoudi mago matimore e counties mopogore opogore gi ote manor kod joneno ka. Amedo ote moko ka ta chako kodi bang' wiyo makao sani. Nyakoro mogo jwang' kik idhi mabor kete mana ka. Timo maber kamora mora. Bora ni irite maber. Irite gi yath. Irite gi doyo mondo obed maler. Timo maber kamora mora. Onge challenges mang'eny. Pidho hoho kisegole seedbed to bur ka bur. Lweti ni emichuoyego. Fertilizer wajaketo. Kata top waketo. Atiyo gi yara then gimiyaga mar pitho gi mar top. E kinde nyasi mar dhialo, rwako higa 2 kaka Ramogi TV. Waiko ne budho maliet e Mbita Town Market, tarik 1 dwe mar 12. Birom kod jolendo muhero, ka wakelonu Belo gi Stella Brenda Ochieng, DJ Kolo, Lin Ramogi, kod Min Jackie. Okel to korisiro. Tuwachoni hurara.
wabo bedo gi jothumbe kaka jagolo mari kaka talanta. chakre saboro nyaka saparo dhiambo. Maliet maduong'. Happy birthday Ramogi TV. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Aya, nyakoro mokejwa mwantire karkae Easter occasion kaunti ma Kisumu watu rekode sani to koro kapo watu rekode sani wayudo ni ote moko ari adek wiye ka to medi mokwongo ka to bang'e ang'waranga ne Easter ni koro en gi ote machalo nade ne oganda wa sani. Ero Judith wacho ka ni manyo tich kende bedo matek. Wacho ni en kende noweyo kendo wacho kanyo ni bang' temo ahinya e kaunti ma Kisumu kendo gik moko nobedo kata ka otiyo godo kata email address manochiw ne gin mabandia mwacho ni gin fake. Wacho ni yoro kwayo mari mar tich bende ok chopi. Wacho ni ka odhi nyime wacho ni if vote translates to employment then I have ceased from voting. Mano paro mantie karkayo. Judith Oduko Anyango Musa Nyako mago timie kaunti ma Kisumu koro ne kod manyo tich. Ote machielo Ruth Nyathi Ochieng wantinde waseumia bawang'iyogo akweda ok ber nikech onge ng'ama ne oro application mondo mi onyuole kabila fulani. Akwede omiyo nyithinda onge kod nying juok. Omiyo awacho ni amiyo gi nying English mondo chieng' moro ka gimanyo job to kik akweda bedie. Wacho ni ka Nairobi ka to akweda chalo lo. Penjna welo kaka wanyalo kedo gi akweda gi, especially mag counties ma Kaluo. Wanyalo report gi kanye. Awinjo twak kano moja. Akiani mane ote mogik mantiere karkanyo. Nitiere ote mara Celine Edwards nyakwar Olanda. Wacho ni ka jalup kere ma wacho wach shareholders akweda ok nyal rumo e Kenya ka. Ote machielo ka wanyalo yudo kanyo ka mano ema wanyalo yudo kar kanyo. Wuod Gunga wacho ni penjna aya iwinjo kar kanyo honorable Kopio ni to tije go bende nitiere adier to ka gintie to ere kaka iyudo gi nikech ilando tije mar already occupied. Erokamano. Ote mari nitiere kar kanyo kendo ayudo gi Wuod Gunga
mano bende koro wasetieko kode kar kanyo. Ikona kanyo ni Honorable Jared Kopio bende osechopo, watemo loso weche mag tudruok kato bang'e watudre kode. Wadhi ane ir Selin, mano ka wadhi ir Easter Okech mondo mi koro ang'o miwane pache kotenore kod wechegi mago mag akweda mago mantiere kuonde mopogore opogore. Ang'e maber ni watemo loso weche mag tudruok achiel kachiel kod Mheshimiwa Jared Kopio ma bende nitiere kanyo e yor simu. Watemo mana yudo kar kanyo konyalo yawo mana microphone mare konyalo unmute tang'e ang'o ayude yo makare kinde mabiro. Nento wasenene ni entiere. Sani wachakane gi Easter kachiel kachiel. Easter, pachi kotenore kod ote mantiere ka? Ote mantiere abo chako gi mano wuok mar Wini nowacho mach miduongo gi dho ngere ni sexual harassment mantiere mang'eny, koro akwede bed kinde mang'eny. To aneno ka bende jalony mantie kodwa bende ongeke, to wawacho ni akwede gi kar tich nego bed ni nitiere gik moko ma kotu wacho under international labor law. Watimo mos ne koro Ramogi. Oseduogo, wanyadhi nyime wawinji. Wacho ni akwede machal kamago nego kik bede, anego bed nitiere gimidwacho a grievance mechanism ne kantiere bomiyo akwede machal kamago bende rumo mondo kidhi rango tich kar tich en kar tich. Ok en kar ng'ato maseri machunyi mondo iriwri kode. Koro gik machal kamago tiere kaka grievance bende inyalo tim e county ka ging'eny ahinya. Moko bende wayudo from jok moko bende oro aote Kasolo Denyo wacho wach ni rawera onge kuonde mang'eny. To jalony bende nowacho ni mago bende nitiere. Koro ka rawera bende onge, Daniel nowacho kamano ni ka rawera bende onge kuonde mopogre opogre, mano bende akwede. Koro akwede wawacho ni kit chwech mar ng'ato kata nyaka higni kaka wasiwacho mago bende nitie. To fake entries gonde be wacho ni mano corruption. Ma jo anti-corruption nego bed ni bende nono gik machal kamago. Nikech ka fake entries namba rach, mano nyiso ni igeng'i chon mondo kik iyud gik midwa. Mano bende akwede nikech mano geng'i mondo ong'e jok madhi donjo. Koro gik machal kamago bende koyud, nitie gik miluongo ni gi dho ngere ni whistle blowing. To sama whistle blowing obedie, prosecutorial powers mar NCIC bende koro nego bed ni wawacho ni warang kaka iloko katiba. Nikech kata ka gigo mbaka, nikech samoro magi waneno ni en mbaka. Nikech wabo wacho to onge gima timore. Kata ka iwacho mang'eny ok bitimore nikech onge ng'ama bobedo prosecuted gi gik motimgi. Koro kwachako rango ka prosecutorial powers mar NCIC nyalo bet, to ka gik moko oter kes kata bich moko e court, to court bendo tiyo kaka onego ti kaka ka gimoro rach, to court nego bedo ki ok gol gini mano kes molal. Ka kes bende lal e court, koro onge kuma japiny nyalo dhiye. Koro ji bet gi chuny ma irango ka rawera wacho ni en ok ochako go kura kendo. To kura en mana mane duondi minyalo golo ng'ato ok idwa mondo bed kamoro. To kura ni bende ne warang kaka watiyo kode maber mondo kuchwa bende account. To mogik bende wacho niya, kwarango ka tije ma iketo, shareholder ok nyal bet. Wan jo Kenya te wan shareholders. Nikech wan gi kipande mondiko ni wan jo Kenya. Onge shareholder moingo ng'ato kaka kipande ni mowacho ni ja Kenya, kata ng'ama kapok onyuol tie gi birth certificate man jo Kenya. So ok nyal bet ni jo Kenya moko gin shareholders 100%, to jok moko to gin shareholders 0%. Mage gik makelo akwede kuonde mopogore opogore. Shareholders mawacho gin shareholders mamalo, nyaka shareholders mawacho ni shareholders mapiny. Peswa ushuru ema miyo gi bet shareholder. Gin mana representatives kuma gintiere no. Ok gin magirango ni gik moko te gin magi nyaka ginywak magi ngil te. Kor gik mowacho go ni wawacho niya, ni jopiny wate wan shareholders, and mago ema language ma jo NCIC bende nego pick. Nikech ka jo NCIC mago ok wachi, mago languages makelo akwede kuonde mopogore opogore. And bo tengo jo Kenya te ma chieng' moro iboyudo onge ng'ama bodhiga kata go kura, nikech kata kigo kura to ok bi konyo. Koro wate wan shareholders, tije bende nitiere. To sani waneno ni nitiere economic meltdown. To sama nitiere economic meltdown, wakwayo government tiyo gi private sector. Ka tich pod tin ka government, the government should be creating jobs. Mano plan monego gibed go, koro gi create jobs. To mogik,
gitigi private sector mondo warang kaka private sector ushuru kikiny private sector magwe ji te oko bende kar tich nikech ushuru bende oidho kabisa. Erokamano. Aya, erokamano ahinya. Mano Easter okech winji kanyo Ramogi Jwang e yo makara achiel kachiel ikona kanyo ni Honorable Jared Kopio bende oseyudo thuolo mano mar chopo kar kanyo. Wanya yudo thuolo mondo mi watudre kode achiel kachiel sani mondo mi wawinjane ni en to kama entiere en ang'o monyalo wacho en kaka jakom ma ochung'ne wechegi mago mag County Public Service Board. Iwacho ni gik mathoth mosebedo kar kae ni gin gik mage ma osebed ka kae luwo nyakwa Ramogi Jwang. Gin gik mosebedo mathoth lakini wadong' mana gi thuolo ma dakika 10 kendo to tieko twak. Ka wayude kata thuolo ma dakika 3 mondo lernwa gik matimore kar kanyo nyalo bedo e yo moro makare. Okona ka ne oyudowa e yo makare kendo koro sani ang'eni ang' wayudi ane mondo ibed abeda dier kamera kanyo e yo makare mondo mi watudre kode achiel kachiel. Jared Kopio oyawre kendo machiegni kuma kumido thuolo nyaka sani kama nitiere kar ka nitiere ote moko 2-3 mang'eni ang' onego bed ni wakalo kodi mondo mi ang' wayudi kamera mari kinyalo keto mana diere kanyo mondo mi koro watudre e yo makare nikech ichalo ng'ama owuok oko matin ang'eni ang' walose kanyo e yo makare kinde mabiro. To sani nitiere ote moko 2 ka ma bende ka ang' iyudo thuolo mar duoke ang' ikonu ane ni gin gik mage mantiere kar kae machiegni ahinya e chenro. To nitiere penjo modonjo kar ka penj na Honorable Kopio ni to tijego duto mag kaunti gintiere gadieri to ka gintie ere kaka inyalo yudgi. Mano penjo mokwongo mantie kar ka. Mar ariyo bende ang'eni wanyalo yudo thuolo mar mondo mi wayudgi mano ka warangogi achiel kachiel kae mondo mi wang' wayud mathoth ka ntiere kar ka. To mokwongo machiegni ikona ne oganda tije mag kaunti akweda ntie ga kanye. Erokamano ahinya Cleophas mokwongo amoso nyikwa Ramogi duto noyawre nonego bed ni wariwore e chenro ni sama chon to ne tudruok mar mbui kaachiel gi buche mamoko mane an godo ne oywaya matin tatimo mos. Adieri nonro macha notim gi jo NCIC nyocha nogolo duoko mag wichkuot ahinya kaluwore gi tudruok kaachiel gi riwruok nobiro gi gweth kendo nobiro be gi kuong'. Ka ia e kaunti moro manitiere iye kanyo to thuolo to ma e akwede ma jo NCIC temo kedogo to mane omiyo ne gitimo nonro mondo ging'e ni to e counties gi ere jogo madhi maber ere jogo madhi marach kaluwore gi riwo gendni e yor yudo tije. To gima duong' the weakest link e success mar riwo gendni en gimiluongo ni political goodwill. County governments mana kaka sirikal mora mora me pinyni en gima iundo Watimo mos nitiere ng'ikni mago mag ng'ukruok mag wechego mag tudruok ang'eni ilero kanyo chenro mopogore opogore mag kaunti kata sani walali kendo ok wawinji yo makare akia ka sani pod inyalo yudowa mondo wakawa gi wach mari mogik sani ka intiere kar kae ma penjo ma pod ntiere kar kae yiena mondo mi atie kod mheshimiwa Jared Kopio mana sani ka ntiere kar kae kod Daniel Orogo kod Easter Okech nikech tudruok mare nyalo bedo ni nyalo wewa kinde mabiro ka sani pod ntiere kodwa achiel kachiel anene kanyo ka ntiere kodwa wawinjane wach mari mogik wantiere kar kae chochni mag wechego mag tije counties makagi kagi akweda mantiere mopogore opogore nyalo bedo ni gintiere kanye kama ibete kaka jakom mano mar County Public Service Board mano ka irange kata riwruogno mago mag boards mopogore opogore e piny Kenya diwach ang'e wach mari mogik kotene kod akweda inyalo tieke yo machalo nade te kaunti ma Migori kama ni bede jakom ni deal kode yo mane Aya
watimo mos mano okang'wa abed gi thuolo mara dhi nyime kaluwore kod rochni mag wechego mag tudruok. Achopo okang' ma koro ang'wa ka wach mogik achako Daniel Orogo wach mare mogik odiochieng' ma kawuono. Judy owacho ni kamae what voting translates, then I would rather not vote. Mano wach ma omaka kendo buoga kabisa nikech paro ma Judy en paro ma maybe en paro ma cut across ji mang'eny, rowere mang'eny osewacho ni kalure gi pek ma gin go e weche yudo tich kata manyo tich. Giwacho ni manyo tich be en tich, especially in counties, then they would rather not vote. Ineno mano feeling ma sentiments ma ok ber, especially ka wadhi mbele seche mwadwaro ni rowere owuok mondo make their voice be known, gi vote mondo gi participate e dongruok e leadership. To mak kamano gi okwan to kara kalure gi yore challenges mawuok e counties gigi nyalo bedo reported kune. Paro ni janeno kata jawinjo no penjo kara ng'ano ma is responsible. Atemo matek adwa winjo gima honorable Kopio wacho nikech en government to apise one of responsible offices mamiyowa miyowa direction kata guidelines ni ka challenges employment kaka report mosegol gi NCIC ni koro itimo nadi report. Wan gi commissions mopogre, National Gender and Equality Commission minya report e wechegi nikech girango weche mek equality all over both national government and county. Cleophas wan gi parliament makaka sawacho ni committee ma parliament tie committee mar justice mosega bedo be karango ka summon county governors yore mopogre yore mowuok ni en mana manya wuok bende wach mar employment mondo gimiye ji statistics gi kata report magin go kalure gi weche meka kwede mawuok e counties. To mogik ingeni jopiny Easter owacho wach ni lakini aneno ni jopiny poko ong'e powers magin go. Kech Easter owacho ni supremacy of the people kaka obede okete constitution ni jo county government kata jo counties kata wananchi nyawuok ma petition e county government iwinjo. Sani dongi neno ka jopiny mameru osewuok gidwaro ni government county government mameru be dissolved kendo gichoko sei mondo gi send the whole county government home. Nikech giseyudo ni county government mameru nitie dhao mang'eny to service delivery onge. Jopiny mawuok counties mopogre can have the powers kagisetemo chwalo weche gi senate. Nitie jo county government mabomet, nitie jo dhoudi mabomet manya chwalo wach ni e senate mbele senate kagiwacho ni county government mabomet nitie akweda mang'eny kendo ginya compel senate mondo range weche gi kendo ginya compel ethics and anti-corruption commission mondo range weche gi kendo ginya compel NCIC iwinjo Cleophas mondo range weche akweda mawuok e counties gi. To lakini kotamore ka gisechopo magineno ka koro gisetemo motamore jopiny nigi powers ma dissolving a whole county government ma petitioning a whole county government ka wuok e governor kende county assemblies both county executive gi county assembly to send them home kalure gi weche mok ginyal fast track weche meka kwede counties. Koro nitie yore mang'eny ke jopiny penyo to koro watim nango voice ni nya bede inyakete yore mang'eny gi afisa mang'eny ma mention go. To mogik awacho ni my appeal to government ni mi NCIC prosecutorial powers because NCIC ki mi prosecutorial powers ginya summon members of parliament
Machwale weche akweda ginya summon members of county assembly, ginya summon governors, talk only summoning. Ginya prosecute governors moyud gi ketho weche kendo rocho weche meka kweda moke counties. Ero kama na Daniel Rogo. Wach mogik Easter okech ka koro watieko twak okinyi ma kawuono nyalo bedo mane ote marine telo mag counties ma opogore kaachiel koda ka jogo ma bende pod medo nyayo wechego mago mag akweda mag dhoudi mondo mi ng'ato yud tije county. En ang'o ma adi wach e wiye kanyo ka koro watieko wach mari mogik? Bende adwa twalo wachako gimoro miluongo ni 16 days of gender activism machako November 20. So wadwa wacho bende kanyo ni akweda mar harassment mantiere counties bende nyaka rum nikech magi koko rumo to bomiyo rawera gi jok mong'ol gi jok mopogore ok nyal yudo gimoro nikech nyaki ok en mana pesa sani iwacho ni jok moko wacho ni nyaka orengo nyaka lwar korka gik moko nyaka iyud. Koro mago bende wawacho ni mago bende wabochwalo e messages ma wadhi keto e 16 days of gender activism. To wawacho ni jopiny ni bende kik waol, jopiny kik ol gi kwero weche mok dhi mbele maber gi kata nyiso NCIC nikech gi commissioners go bedo appointed to wan wachulo ushuru mondo gibed kanyo. So kata ko commissioners go bedo kti mago bende go wach ni commissioners kik ibed appointed ko kinyal timo tiji malong'o and gik mopogore go bende jopiny nyaka bed ni wacho e piny e gweng' mondo ji te wache kik obed ni en ng'at achiel kata ji ariyo kende ma wache. To waboloko piny, wan gi duol, wan gi kipawa ma ushuru ba constitution omiyowa, to wan e jochul ushuru. Erokamano. Aye. Erokamano ahinya, mano Easter okech. Erokamano kuom thuolo ma bende kawo mar bedo kod okinyi ma kawuono. Nyokoromo gi jonga kawa ne wach mogik kawuok kuom Mheshimiwa Jared Kopeyo. Wacho ni ne moro mondo do abed kodi e thuolo moro malach kaka jal ma bende osebedo e apis ni e telo mopogore e county mago ma Kaluo. Koro sani kama intiere kar kanyo wach mari mogik kaluwore kod penjo mana penji cha. Ang'eyo wadong' mana gi thuolo mar dakika achiel kende twak rumo sama no miwa rumo. Wach mari dibed mane? Wawuoyo thuolo machielo mondo mwadhi nyime kod twak. Erokamano ahinya kaka nawacho Cleophas. Mondo mi chenro mar kelo kanyakla e yor tije odhi maber, nitie gimiluongo ni political goodwill. Political goodwill ni nyaka wuok kuom governors manie e kombe mag counties go kaka jotendgi. Nikech ing'eyo sama sirkal manie odonjo to pache gi dwache, koro jogi nyaka gibed ka ging'eyo ni kata mana boards moket e counties go manono yore go mag tije gitiyo gi sheria, gitiyo gi chik. Koro ng'eni governors ka donjo to gidonjo ka giwacho ni mi jogi tich to jok mamiyo tich gi to mana nyuol achiel, mana jok moa e dhot achiel. To chik dwaro nitiere percentage manyaka bende rwakie jogo ma ok oganda mathoth e county onogo. Koro gima duong' moloyo ni seche ma wago mbaka ni nyaka governors bende bedie mbaka ni mondo ging'e to ere gin kaka gin, ere kaka ginyalo siro chenro mag boards mag log tich mandiko ji e tije e counties go. To mogik adwa wacho ni en adieri ni tije milando e counties nitie nikech chik nitiere manyiso ni ok inyal lando tich ka onge budget, ka office no onge, ka onge establishment no e county no. Koro tije milando go nitiere, gima duong' en ni wadwaro political goodwill kendo wadwaro ni boards mag counties obed protected, oket chik mo protect gi sheria. Ng'eni gibedo protected sani to kainya nikech governor ka ok dwari to wacho ni jo assembly ogoli kato chiya gi ng'wech oloro ni office kae to miyo tich ok dhi kare. Gima wadwaro en mondo boards obed protected, omigi their own budget mondo ka gichiko ni giloso gimoro, giloso yore tich to gitimo tich koluwore gi sheria ma ok ging'iyo bathe koni kata kocha ka giluor ni ginyalo wito tijegi. Agoni erokamano ahinya, mano Mheshimiwa Jared Kopeyo ma bende en jakom mar riwruok moting'o makelo kanyakla jokombe duto
magotelo mag ndiko jisiche counties mopogore opogore. Nyakora mogo jwang' mane makelo giko Sharon Ondo owad erokamano ahinya kuom ote mar nang'e maber ni akuno iwenda ni magi ote moko madhi bedo kaka wasomogi kata koko duthol masomogi oduchi makiny twak pod ntiere mana kaunti ya Injinia Zaro Kanyambok ote mari bende ne wayudo kar kaka chel koda Ruth nyathi Ochieng erokamano ahinya gi jogo duto mokete kar kanya kora mogi jwang' en mor marwa. Bravin bende Otieno wacho kanyo ne oluwo chenro ka ntiere kod Dani erokamano wacho ni aluwo chenro ka ntiere gi Dani mano Pereza Dhiambo ka ntiere kacha Daraja Mananga erokamano ahinya kuom neno kendo kete chenro okinyi maka wuone wacho ni nitie kata kod Ashley Awuor nyakora moge jwang' ote ma wuoro kar ka wasomo wayudi ene odiochieng' no makiny ka wantiere gi twak machielo kasa nagone wende erokamano Easter Okech nitie kaunti ma Kisumu kaunti ma Nairobi ne wantiere ka kod Honorable Jared Kopio kachel koda ka Daniel Lorogo erukamano ahinya nyakora moge jwang' mane makelo giko nakelo chenro maka wuono gi jowetewa Joyce Duor kachel koda ka Sharon Ong'ao aninga Cleophas Oluoch de Kisumu kanyakwar mokeo nyaka sango ibed kod odiochieng' makare ting' umbrella mari tingi maketi bed maliet nikech koyo ng'ich kik iwewa e kinde ma koyo chalo kamae. Oriti masani meneno no chenro mamoko mag Ramogi TV. Naambia watu wangu mimi nishekelea tu msafara wangu hapo polite sawa na nikuchapanisha mbaya sana formally kwa malotu one after the other sawa tunatatoa melia mayo bazen rada gani mchango rada safi sasa hii kazi ni kulai maze sasa hapo kichwa wangu kabisa iko aje iko best iko sawa kabisa kabisa my feel naipata ndio hiyo kabisa ukidaisikia fiti ndugu ndo zabe sawa wekelea na shabiki ina give pata free bonus bets start za game odds moto na kama kina kuramba cash out kabla beti chomeke wekelea na shabiki.com shabiki ina give na kugoja magizani ka bet kaka Ivana. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctor, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Ang'o makelo cancer? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer kata jatuo mane otony e thieth mar cancer? My hair has gone, my nails, even the feet, they are all black. Cancer e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek